Ramogi kaluwore kod welo ma oten kod jatend piny duond bura mar ODM nenore ka koro ni kama diny tok jotelo madito mag duond bura noyudo welo mar donjo e piny owacho mar Kenya Kwanza, okang' ma onyuolo paro mopogore opogore kowuok kuom jolony mag siasa ma pacho ka. Jafwambo marwa Eric Owenga nigi ler mathoth. E tielo mar ariyo e yango jatend migepe e piny owacho mare, jatend piny William Ruto omonjo duond bura mar ODM gi teko modhuro kendo chiwo tich ne jodito mage. Kae jakom mar ODM John Mbadi, jatend kweth manok e od bura mamalo Opiyo Wandayi duto ywayo machiegni mar tiyo kode. Jatend piny Ruto bang' ywayo machiegni Wandayi gi Mbadi nodhi nyime kendo gamo jolup ogai mar ODM ariyo mano Wycliffe Oparanya gi Hassan Joho. Okang' mar ywayo jotend ODM ni nyiso ang'o ne duond bura maduong' mar ODM? Kamukete ODM ni koro ODM obete sirkal gi sindane ariyo. Samo bete sirkal gi sindane ariyo dona par ni ji kwara moge juang ni siasa gi kisungo wacho ni it is the advantage of distributing the cost and benefits of public policy. Adoni wapar mano. Ed gimomiyo iloso duond od bura en ni mondo ibed gi advantage mar distributing the cost and benefits of public policy. Sama koro ODM oyudo thuolo mar distributing the cost and benefits of public policy, to en gi thuolo mar tegore owuon unless ni en owuon kaka chama wiyo wil gi gimo onego otim ne jopiny. ODM bende en achiel kuom duond buche mag Azimio nigi kwan mar romo jod bura 89 kendo mano kete bedo duond bura ma idewo mokalo thurka. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka osebedo ka kwedo mokalo par mar Azimio tiyo gi piny owacho, to kang' ma kawuono to keto Kalonzo gilange kanye. Kalonzo now is just going to do what he's always done when he's been in a political marriage with Raila. He'll have now to go to the opposition, take sides with Martha Karua, Eugene Wamalwa and that brigade, and now they're going to be the new opposition without Raila. Azimio, substantively, norumo duma igamokalo duma rapar samano tiko wach mar nadko nikech ko wuok e nadko tinyalo paro ni mokwongo ne nitie kweth mag Azimio mano tamore siro wach nadko lwedo. Jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna nyomako chung' motegno ni onge jatend Azimio kata ODM mabiro dhi tiyo gi piny owacho, to jatelo makamano biro mana chung' kendo wuon. Weche mabende nosir lwedo gi jatend ODM Raila Odinga manolero ni en ochung' kod dwaro mar jopiny ahinya to rowere. Kata kamano, liet mar siasa podi medo luwo jatend piny William Ruto ka jotelo chiwo paro ma opogore opogore kama moko bende dhire oko. Gima jojinsi gore en gidwaro mondo lokruok obedie mondo ng'ato kiketi kom telo to bed ng'ano man gi rieko ma pimre kod gima dhi timo. Koro wacho kama wadag wachno. Raila giro nego dongi opposition gidhi mbele wach ma opposing check putting government on check. To kuonde ma ODM otele governor onego bed ni gin ma gichako gitelo kod rang'is. Koro bro chuno jotelo 4 mag ODM ma Ruto ogwelogo ma bende ni kod lemo e od bura gi chama mar ODM mondo gwe tao ponono ni ibro puodhgi kod od bura. Eric Owenga, Ramogi TV,